in a subsistence way. Yorok merodhi mbele kind jotend siasa manie duond bura mar UDA mawuok e nyandwat mar Hoho mar Okak ka Seneta Nandi Samson Cherargei okwedo moko kuom jotend migepe mawuok e alworano kuom chako goyo siasa mano mar kawo ka jatend piny Kenya William Ruto kaka jatelo mantiere kod mbi e Hoho mar Okak. Jod bura mawuok e alworano kamoting'o jaod bura ma Kapseret Kasudi kata kamano wacho ni Seneta Cherargei tiyogo gi kweth maketo piny owacho tesre e ketho sirikand William Ruto. Cherargei osebedo gi ywaruok mag siasa ahinya to gi jatend migawo mar wuodhe kod apeyni Kipchumba Murkomen. Jotelogo medo kwa oganda jo Kenya mondo omi jatend piny Kenya William Ruto thuolo mar loso uchumi mathurka. Ambayo yanaongelewa ya fununu na yeye akaniambia sasa umefikiria namna gani? Kuna watu walichaguliwa juzi hapo walikuwa wamebamba hapa sasa hivi kitu kubwa, tumbo kubwa, akili kidogo na maneno mingi. Waambie Cherargei awache mdomo. Sisi kwa hii chama na hii serikali tunataka watu wa kutumia akili, watu wa kwenda kwa mesa na kupanga maneno, sio kwa barabara. As Kalenjin, we have President William Ruto as the president of Kenya and the leader, undisputed God-listened leader of the great people of Kalenjin. Now, even if William Ruto retires in 2032, he will chart the direction the country and the Kalenjin nation will go. So for my friends who are busy planning to inherit him, I have bad news for you. Just to concentrate on other things. In fact, it is safer you receive Christ and go and sing in the choir.